machiegni e penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kendo en morna mokalo mar bedo kod odiechieng' ma kawuono. Wagoye mbaka kotenore kod achiel ariyo adek mamulo ngimawa. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wasechopo e studio abomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye. Olonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Wachiri daktari? Erokamano Ruth. An nyinga Dr. Jerry Okello. Athieth e osiptal miluongo ni Medical Health Services mano mantie Buore ka Nairobi e Bakasi. An wuod Kojwach kamoro ni Korokoro. Erokamano. Amor mokalo wuod Kojwach kendo amor mokalo ni rieko mane Nyasaye omi iwuok oko mondo mi kony godo oganda. Tageno ni kopogore kod penj laktar konyo godo oganda nyaka e kor gweng' mondo mi ji oyud kendo oyud konyruok kokalo kuom lony mar wuodgi kaka jokorokoro kod alwora mare. Erokamano ahinya. Ilonye weche mag daktari? An general poka dhi na specialize in any but anyalo thiedho gimoro amora mabiro kantie madwaro mondo koro odhir mbele to adhiro. Kauno dene ogoye mpaka kotenore kod gimoro mabende thothne ji okawga kod maino madwarore wach mar komo nyuol kata family planning. Family planning en ang'o? Family planning kata komo nyuol en gi Kiswahili waluongo ni upangaji wa uzazi. Manyiso ni ing'iyo ni nyithindo inyuolo e yo mane to seche mudak e ot tudak kupango ni udwa nyuolo nyithindo adi kata udwa miyo gi nafas maromo nade ka nyathi kuom kidhi nyathi machielo to ma nyalo mi ing'eyo ni to ibe inyalo in gi uwezo mar rito nyithindi kata rito familia mari seche makoro in e piny ka. Manyiso ni en gima konyi mondo ipang nyithindi e yo maler minyalo deal kod gi seche ma midak e piny ka in. Mapani mano bende mulonwa achiel kuom gimomiyo ber ka ji pango uzazi kata ka ber gimomiyo ji komo nyuol nikech iwacho kata biro mi thuolo mar chano kata ngima nyithindo gi kaka chala kaka gibiro dak kod kaka gibiro bet. Manyiso ni gidi bedo tenore kod weche mang'eny. Ponono ni okichano ngima nyithindo kata ponono ni okichano kaka inyuol kaka janyuol nyalo biro kod pek mage. Seche moko nyalo yudo ni nitie pek mopogore opogore kalure gi gimomiyo idwa chano family mari. Seche moko inyalo bedo gi nitie tuoche moko ma nyalo bedo manyalo hinyo ng'ama miyo ma kaponi okichano nyuol to nyalo hinyi, nyalo teri marach. Manyiso ni seche minyuol seche moko in ng'at ma kinyuol to nyaka teri e pala. To kaponi imako ich bang' pala to yudo ka mano kendo en shida maduong' manyalo kelo ni chandruok e ich makoro luwo mowuokni mokadhoni. Mar ariyo nyalo bedo kata ni in gi tuoche moko, nitie tuoche moko kata mana HIV ma seche moko kaponi okichano kata okinyal pango nyuol kata okichano nyuol to inyalo miyo kata nyithindi ma inyuolo gi tuoni. Nitie gik ma nyalo miyo kendo ichano nyuol ma lure gi omenda gi yuto mari. Seche moko yudo ni yuto mari tin to sani ing'e ni ngima tek ma kaponi in ng'at ma okichano nyuol to nyithindo inyuolo seche te kada inyuolo gi mang'eny to gidhi ingi mbele kucha to seche ma gingi mbele kucha chandruok mang'eny dhi neno. Koro mano nyiso ni nyaka wang'e ni ber kwachano nyuol niwach kaponi okichane to seche moko yudo ni ngima dhi bedo mapek ma nyalo hinyo ng'ato kata oganda be nyalo hinyore. Aneno kiketo gi e yor picha ka kendo iketo gi maber mokalo ber family planning mondo mi duok chien weche mag dhier kaachiel koda ka kech nikech samoro kapono nyithindo ng'eny to weche mag dhier nyalo bedo e ong'ala manyime mokalo. Aneno kimulo kacha bende weche mag ngima nyathi kapono nyathi omiye thuolo makare modongo obro dhoth maber bochemo maber koka machielo biro eka inyuolo machielo manyiso ni ngima nyathini bende biro bedo maber. Infant health, maternal health tiende ni ngima ng'ama miyo bende wang'iyo ka seche moko nyuol kaka ng'ama miyo bende iwene dendi thuolo mondo mi ochangi madoge wang'e maber kichiemo maber mondo mi ngima omed bedo maber.
Aneno kiwacho imulo kacha weche mag alwora bende, weche mag environment to donjo nade kod weche mag komo nyuol. Seche ma kata king'iyo wach kata ni dala kacha kwan dala to yudo kata ni kata mana puothe yudo ni otinde puothe tin. Koro seche ma nyithindo ng'eny to population marwa kobedo mang'eny to yot mondo wayud tuoche mopogore opogore kaluwore gi kaka population marwa nitie. Niwach yudo ni seche mang'eny cha nitie gik mok wanyal pango maler ma wacho ni area man nigi overpopulated yudo ni nitie gik mang'eny matimore to kata mana yugi kata mana kano yugi bedo matek. Manyiso ni seche ma wang'eny e piny to alwora marwa be kethore. Alwora bende kethore. Idwa tong' yiende mang'eny kigero go udi, idwa chwak yien mang'eny ji manyo pesa, ji go matafari ji ketho lo kod gik ma kamago, gin moko gik manyalo kelo chandruok ne alwora. Daktari ni mondo mimul na matin kaka koro family planning tiyo nikech en yor komo nyuol ndiyo. Kapok wadonje kaka giti watiere kod yore mage mag komo nyuol. Wan gi gik miluongo ni nitie moko ma watimo kendwa. Mano mokwongo ma en ok wadhir daktar kata laktar ok nyiswa ok miwa gimoro amora mwatiyo godo manyiso ni wanyalo ng'eyo mana yowa mar yudo ich. Manyiso ni seche midhi osiptal to inyalo nyisi ni inyalo ng'eyo ipuonji kaka onego bed ni ng'e ndalogi ng'ama miyo. Mangiso ni seche ma in iwajira ni ndalo ma idhi ineno remo mar dwe ki inyalo pango odiochiengegi kendo ing'e ni ndalo mage makapo ni adhi marach tanyalo yudo ich. Mangiso ni mago gi dho ngere waluonge ni safe days. Wanyalo wacho ni wach safe days gi unsafe days. To en shida ni wach ji mang'eny yudo ni ok ong'e ndaloge maber. Mar ariyo wan gi gimoro ni withdrawal. Papa ni seche ma pod wantiere kar safe days e kalenda ni ema adwaro. Adwa ni mondo miwati kod kalenda ni mondo mi oganda wa ong'e kaka ng'ato nyalo tiyo kod yor komo nyuol mar safe days. Wantiere kod kalenda ka. Ere kaka onego bed ni ng'ato tiyo kod ere kaka ng'ato onego bed ni kwano odiochiengege mondo mi ong'e ni ka unsafe ka ok unsafe. Well, ndalo dwe achiel nigi ndalo 28 mano mwang'eyo matin kabisa. To nyalo bedo kata gi jomoko nyalo bedo gi 30, jomoko nyalo bedo gi 31, jomoko kalo kata nyaka 40. Lakini ng'eny ji to wayudo ni dwe achiel en circle achiel en dwe achiel. Manyiso ni gin ndalo 28. Koro ndalo 28 wan gi jumbe adi? Wan gi jumbe 4 ei ndalo 28. Koro ndalo 28 ni wachako ng'eyo ni to odiochieng' mane miyude mineno remo mar dwe. Koro seche ma ichako kwanogi to iwacho ni wige jumbe 2 mokwongo. Adwa ni mondo mwatim gi makoro practical wantiere ka kod kalenda wabo kawo ranyisi mar ng'ama miyo ni ochako neno malo Jumapil tarik 14. Jumapil tarik 14. Kaeto wadwa wacho ni onene kuom ndalo 3 wakete 4 wakete ndalo 4 tenene ndalo tarik 14, 15, 16 oneno remo mogik tarik 17. Koro mama ni wawach ni en mama ma circle mare en jumbe adi 4 manyiso gin ndalo 20 gadi mag ng'eny ji gin kanyo ero. Koro kapo ni remo gik tarik 17 manyiso ni ochako kwano juma mokwongo mano tarik 18, tarik 19, 20, 21, 22, 23. Mano en kare. Mano koro safe. Mano en safe. Mangiso ni ok onyal yudo ich seche ma ndalo ma kwanogo. Kaso koro nitie jumbe 2 madiere. Mangiso ni chakre tarik 24 kobiro nyaka 30. Kaso kendo wachako waluoro dwe machielo cha. Juma mar 2 ma bang' neno remo. Ng'eni parni chakre tarik 18 nyaka tarik 24 mano en kare, en safe. Koro kwa kao jumbe 2 madiere go kanyo ok en safe, kanyo nyalo yude ich. Kwa chak wadok kendo juma mogik mondo chako yud remo ma en kar tarik 7 ka. Man kar tarik 7 ka en nyaka gimoro tarik 12. Kanyo kendo en safe.
Mangiso ni tarik jumbe ariyo madiere go kanye moko nyal timo nade ok onyal tugo godo niwach ko tugo godo to sasa onyalo mako ich chunga kanyo kama intiere daktari wantiere kod tarik 17 koro chakre tarik 18 nyaka tarik 23 wacho ni mama ni safe tende ni ok onyal mako ich kata ko riwore gi jaode ang'o matimore e ndalogi e seche manga mamiyo seneno remo juma achiel tok neno remo ang'o matimore e system ne momiyo ok onyal mako ich kanyo momiyo uluonge ni en safe mangiso ni remo ka wuok to ngiso ni gik mane oikore mar ich mage remo mawuok remo ok en remo maremo en ni gik mawuok go gin ga gik moko molosi ma wawacho ni implantation dhi take place kama nyathi dhi chung'e kata gitudore godo gi miyo koro gigo ema kaponi implantation ok otimore ma nyathi ok obedo to gigo ema wuok oko to mage ema koro wan waluongo ni remo koro ng'eni seche ma gigo wuok morumo to nafas onge mar gigo kendo losre kendo sechego mangiso ni sechego kata mana hormones magi ok nyal golo tong ogolo tong mane diere ka indi kendo mangiso ni seche ma pod en kanyoero to sani koro aonge tong moramora manyalo timre nade manyalo mako ich ma juma no onge tong koro tong ichako nyuol bang' juma mar 2 eka koro tong ichako nyuol onyalo bedo diere onyalo chako godo kata gi juma mar 2 no seche moko nyalo bedo kodhi tieko juma mar 2 e diere kanyoero koro sano iyudo ni ich nyalo makore yo mayot one practical sport daktari e seche gogo bedar bo kwayo director na mondo mi omiwa od nyodo kaka chal nikech pimo no ntiere kaka inga mamiyo ikore mondo mi o receive nyathi kai tipimo no kanyo maler mano wawinjo ni seche koro ich osewuore mowuok donge ema wajine no kaka remo mak mana ni seche go tongo knyal wuok mama ni ok nyal mako ich wantiere tarik 7 nyaka tarik 13 ka bendi wacho ni en safe ka ang'o matimore kanyo bende adwani mondo mi pimne oganda wa seche mokelonwa picha mar uterus kaka chal yudo ni seche ma tarik 7 nyaka tarik 13 mano juma mogik ma eka iyudo remo kendo yudo ni remo chanose fertilization chanose no kaponi no ginene tong no se wuok to ovulation osetimore to fertilization ok otimore koro ka fertilization ok otimore manyiso ni gik mane onego bedni dhi to loso nyathi okoromo tongi gi sperms okoromo koro kok giromo to gikate nyalo mano koro nyiso ni cycle no kethore koro seche mo kethore cha to gikate dhi wuok manyiso ni onge gima nyalo timore kendo e bang'e ka seche to fertilization timore mana seche ma tong' malo kucha nyaka e uterus ka to yudo ni ka koro tong' cha no se kalo mano se dhi koro kata unendru kendo gi wuon par to onge gima dhi timore ma wach mar mako ich dibondo ken ga tugo ka pono ni dwa mako ich nyaka ing'e ni nitiere ndalo ma kata iriwori gi jaodi to kinyal mako ich kuom ranyisi juma mogik maka itineno remo mano kinyal mako ich juma mokwongo tok neno remo ok inyal mako ich tok mano eminyalo mako ich tenene en koni kod family planning kod jogo madwani mondo mi oyud nyithindo koro emo wacho ni mago gin marwa mo nyalo timo kendwa magin natural to wan gi moko be makoro wacho ni gin artificial ma wan daktari makoro nyalo nyisi ni ma nyalo tiyo godo ma ok nyal tiyo godo koro seche ma wadoke artificial wan gi mopogore kendo wan gi ma tiyo gi hormones to wan gi ma ok tiyo gi hormones kwa chako gi ma tiyo gi hormones gin tie mopogore kendo kidenye mopogore achiel kuom mwatiyo godo gin mag amuonya gi wapogo gi e yore ma yudo ni nitie moko manyalo miyo ng'ato seche ma ng'ato dhoth to nitie moko ma seche moko nyalo miyo ng'ato seche ma kata kosetieko koro dhi mbele koro amuonya gi be imuonyo gi e dwe achiel mangima manyiso ni ndalo 28 hapa ni mamake kanyo daktari wang'eyo kata natural kod artificial maugi ni yore mag komo nyuol ka bende mane to wakwa penj laktar odiechieng' ma kawuono yien wakaw yoyo ka waduogo to wang'eyo yore mamoko mag komo nyuol ka wawere kod mar kalenda ma bende ageno ni winjo maber gin yore mage titiyo kod ginang'o gitimo nang'o kikisudi Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi.
Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811 404# to get Mungu as your skiza tune. Koro kawuono wadwa loso kek, to tong' mineno ka kora tone en tong' moa e puodho ka. Gima nomiya mijing'o nen wan gi portion mar bakery. Koro nitie ndalo moko mane tong' norumo kabisa e town. Koro nabedo piny mo aparo gi jaoda ni hapana, ang'o mwanyalo timo mondo wa fill this gap manitie ni. Koro ne wabedo piny mane wadhi e bank mar Equity mane gimiyowa capital mwachako go issue mar gweno ni. Gima very important e pith mar gweno ni odwaro pi maler machal kaka mana ma ini modhe odi. Egweng kama nam chiwo ngima, ng'ata chiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mapalo ganyola, ok en anyuola, en balo, to balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge mindni, bondo, mana winjruok. bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo res go ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluonga, nyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembo Daniel Lobni. Okepi. Nam wiye ukwil. Bwana nam kau gi madwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samoseka. Mirima, tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chak Sabato ni gi ng'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru. Na sisi watoto, turukaruke na Yesu. Ma Injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, ares achiel okinyi nyaka saa 3 okinyi kod an Lorina Chen. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu yore mag komo nyuol. Waseng'iyo kidieny mokwongo ber mar komo nyuol, gin ber mang'eny mokalo. Wadwa ni wang'e ni yore mamoko mag komo nyuol ka wawere kod kalenda mane wabede ne wachako godo. Daktari ne wang'iyo artificial kata yore ma laktar bro miyo ng'ato mondo miyo kom godo nyuol. Koro ne wasewuoyo about mopogore ma ok en artificial. Masani koro kodonje mano to wang'e ni nitie, ne wasechako wacho ni nitie amuonya. Tamuonya gi gin yore gin kidienje ariyo. Nitie moko minyalo mi seche ma iya nyuol to nyathi pod dhoth, manyiso ni ok onego bed ni nitie hormones moko ma nyathi ok onego bed ni tiyogo. To nitie mago dhi nyaka ndalo 34. To kisenyuol to kisenyuol. To nitie moko ma koro inyalo muonyo kata ka poni nyathi osebedo ng'ama duong' matin ma inyalo tiyo godo, en tiyo kode ndalo 20 tinde aneno imedo ne gi folic acid, manyiso ni seche ma koro miyo osegolo remo to imede remo. Folic acid no konyo medo remo. Koro nego bed no dhi ndalo 21 kasi iyweyo kuom juma achiel, mano ndalo 7. Lakini ndalo 7 gi tinde waketo folic acid, manyiso ni inyalo bedo kimuonyo pile pile. To en
en gi shida meke be amuonya go be nigi shida niwach ng'eny ji wigi nyalo wil gi muonyo. Koro kaponi in gi shida mar muonyo yath to wan gi mopogore kendo monyalo dhi kata mana sindan. Sindan ni en ichuoye, iluonge ni depo. En inyalo chuoye dichiel bang' dweche 3. To seche michuoye bang' dweche 3 en be olalo seche moko nyalo lalo chak, lakini en inyalo ti kode bang' ka miyo osekonyore kata oseyudo nyathi. Kosetiyo kata mana dweche 3 kata 4 to nyalo tiyo kata gi depo ni kendo. Gimotimo mang'eny en ni koro en onyalo lalo remo, koro kinyal neno remo ng'eny ji mang'eny remo lal mar dwe. Koro seche ma remo lal ni ng'eny ji kakia to nyalo we kata nomako ich kata nitie shida moro, lakini mano en kaka utiyo kata complication mare mabiro godo, but kidhi hospital to daktari nyisi niya en kawaida. Kwa wuok e achuoya no kata sandan to wan gi gimoro ni implant. Implant ni en korinya enisoe e lwedo e bad ng'ato gi malo ka. Koro en kosesoe en tie mag inyalo idore ni gin 2, nitie moko mabe seche moko gin 3, no gin en achiel. To onyalo tieko nitie mag higni 3 to nitie mag higni 5. To en owuon ben hormonal, manyiso niya nitie hormones mogolo madhi timo nade, madhi miyo koro ng'ato ok nyal timo nade, ok nyal mako ich. Koro kwa wuok e mag hormonals go to nitie hormones moko mabe wanyalo timo nade ni wa insert waketo e od nyodo, manyiso ni gin en kaka koro iwaluongo ni kopati. Kopati ni en ok en hormones, en olose gi copper, manyiso ni en isoe to dhi odino yo ma kuma kata mana tong' nyalo wuok godo kata gi kuma tong' maria wuoi nyalo timo nade, nyalo kalo godo. To copper ni be gir tonge go oluorogi kaka sperms oluorogi. Koro yudo ni seche moko gibarone ka gineno copper no to gibaro. Manyiso nitie kaka ok giwinjre maber. Kasto nitie moko ma be nigi hormones kata mana gin wanyalo iluongo ni IUCD gin gi hormones margi ma seche mag iketo iye kachacha to be omedo golo hormones moko momiyo koro omiyo kata mana discharge manie iye od nyuol kata od nyodo bedo mapek kabisa. Manyiso seche moko makoro sperms obiro kanyo ero to ok onyal kalo, omoko. Odo ka kanyo opoto koro okonyal ringo maber. Koro ngini hormones gi be mage achiel kuom gik ma hormones gi timo. Hormones ma koro wamede dendwa ni magi timo. Koro ka seche mag gino timore kamano to koro tim nade ng'ato ok nyal mako ich. Kwa wuok mano nitie moko be ma seche moko waluongo ni patches. Patch ni en ikete kata e lwedo. To seche mikete lwedo no to nitie hormone mogolo mabe oso hormone mana machalo moko gi ogolo to donjo remo, manyiso ni kok inyal muonyo to timre nade to inyalo tiyo gi patch no. En mani koro seche moko patch no nyalo wuok, seche moko be nyalo kalo ndalo, niwach onego be nikete kanyo mar juma achiel kasi chak iloko. Koro kok iloke to inyalo pod ka imako ich. Kwa wuok e patch no makoro mago gin gik hormonal to nyalo dok en non hormonal achiel kuom gine wawacho ni matiyo gi copper cha. To kwa chako dok mar 2 wan gi gimiluongo ni condom. Condoms gi gin gik wan gi mag mine to wan gi mag chuo be. Koro iyudo ni mag mine gitin ji mang'eny kia tiyo godo. Mano dwaro ni idhi hospital ipuonji kaka itiyo godo kinyalo tiyo godo maler. Ma kok itiyo godo maler to ok nuogi. Nitie jomoko miyudo ni seche moko nyalo neno ni mago nyalo nuo, mago ok nuo. Koro condoms gin achiel kuom gik monyalo tiyo godo matimo nade ma komo nyuol. Kwa wuok e condoms to koro wanyalo wacho ni nitie moko ma wacho ni permanent. Permanent ni koro useng'iyo maber to waneno ni ok udwar nyathi. To koro kok udwar nyathi to unyalo bedo kamoro achiel ukiriwo wiu pamoja gi in gi jaodi to winjoru to wacho ni an we adhi mondo tim nade mondo ng'ad dak. Yo moro ma gine kalo godo no. Koro itimo nade? Idino. Koro kodine inyalo time kuom dichuo, ma kotime kuom dichuo be iluongo ni vasectomy, to kotime kuom mine to waluongo ni sterilization. Okay, tiele?
Opogore gi tiel en achiel. Abudu kichien matin daktari waneno ka ponono ni jawinjo kata jahera mar chenro ni nokineno yore mag komo nyuol mopogore opogore kaka wanene picha ka wantiere kod sindan. Daktari opimono kaka sindan tiyo patches ma inyalo baw e pien del kata badi kuom juma achiel to nyaka ine ni iloke. Tok juma achiel teko ne oserumo tiende ni kata bawe kanyo to kodhi konyi kata matin. Wantiere kod ma ini wacho ni en mane? Magi gin bullets ma seche moko inyalo loso kanyo to mondo tim nade mondo mi kata mana ginene no bedo ma thick. Ma ano kimbulo nwa ahinya koso ni mule poko yawe nitie moko ma gin ring ma ineno ringo seche ma kiyawe to koro bedo ring. Koro ring no en itiyo kode kuom ng'ama miyo. Koro isoye iye kucha to dhi timre nade odhi obedo kata mane yo cervix kanyo ero gi iye matin. Koro seche mobedo kanyo no to nitie hormones moko mogolo ma seche mogolo hormones go to hormones go ema miyo koro ginene cha discharge cha bedo ma thick ma seche moko kata ka sperms obiro kanyo to koro ok nyal timo nade ok onyal kalo. Kapok wiya owil daktari ne wang'iyo kacha ne wachako kacha kod yor sindana ma bende ni pimonwa ni thothne ka ng'ato tiyo kod sindan to ok onyal neno remo mar dwe. Kane wang'iyo kalenda ni pimonwa kaka kalenda tiyo kata yor kwano ndalo kaka tiyo. Yor sindan ni otimo ang'o e del kata otimo ang'o e system momiyo koro owito remo mar remo koro ng'ato ok ne completely. Mar kalenda chana understand maber koro mar ang'o miyo sindan wito remo dwe mar joma mine? Nitie kad kwang'iyo kaka ng'ato onego bed ni yudo remo mar dwe to yudo ni remo mar dwe no wawacho niya ni gin ok en remo en lining manoseikore noseikore mondo tim nade mondo ka nyathi oyudi to koro odhi obedo kanyo ero. Koro yudo ni gini en oikore kapok ng'ato oneno remo manyiso ni en e diere ka. To gima miyo gini ikore en ni seche ma tong' wuok ei ovary kacha cha. Seche ma tong' wuok kacha to nitie hormone moro ma be losore koni matimo nade maloso gini. Koro tong' cha wuok mar tong' cha ema miyo gini losore. Ma ka tong' ok wuok to gini ok losre. Ineno niwach wuok mar tong' cha ema golo hormone matimo nade maloso gini. Koro seche ma tong' cha ok wuok kacha to nyiso ni gini ok dhi losore. Sindan, gima sindan timo en ni odhi miyo tong' cha ok wuok kacha. Manyiso ni seche ma tong' cha ok wuok kacha to hormone cha be ok dhi wuok matimo nade maloso gini. Koro gini ok bi losore. Emomiyo koro ineno ni onge remo. To ok ni remo odong' e iye. Ng'eni ji mang'eny paroga ni remo koro odong' e iye koro ni koro kudore iye kanyo ero. En mani gicha nok olosore kata ka nok olosore manyiso ni onge remo madhi wuok. Donka koro ineno ka ilero nogo maber mokalo nikech hormones gi ema control gigi ka ng'ato wuok kor ka kacha dhi losore maber mondo mi nyathi obedi. Ibro pimonwa to hormone ma bende miyo koro tong' nyodo mar joma chuo ok nyal chopo malo ma ento timo nang'o? Gin kaponi giwuok ma oketgi e del gina progestin kaponi oketgi e dend ng'ama miyo to koro gimiyo discharge cha koro bedo mathik manyiso ni kaka onego bed no bedo moist ok obed moist maber koro obedo mapek ma seche ma gimoro amora kochopo kanyo to koro ok nyal ochalo gam madhi mako tong' cha mondo kik tong' cha timre nade emomiyo seche moko seche ma wang'eyo nitie kaka inyalo ng'eyo ni jaodi osechopo ndalo ma onyalo timore nade onyalo mako ich manyiso ni seche kata kimulo discharge no tiwinje korep kabisa mok en kawaida lakini seche miwinje kopek cha ting'eni ok en ndalone manyiso ni progestin cha nitie to seche ma koro rep cha manyiso ni progestin cha ok ong'eny. Kare momiyo wacho gani nyalo ng'eyo adiere ma ng'ato nyalo makech kokalo kotenore kod discharge kaka discharge no chal inyalo ng'eyo discharge no ting'eyo ni e ndalo minyalo makech kata e ndalo ma ok nyal makech. Wadwa ni mondo wang'e ne emergency contraceptive ma bende en achiel kuom yore mag komo nyuol. Waseng'iyo kacha natural methods, wang'iyo kacha artificial mabiro ting'o hormones kod maonge hormones, wang'iyo kacha raboyunga mag joma mine kachiel
kod mago mag jomachuo emergency contraceptive. Emergency contraceptives gin amuonya to gin ingiso jini gimuonyo mana kaponi ng'ato onenore gi ng'ama dichuo, mama moro onenore kata gi ng'ama dichuo, to wiye no wil manoko timo nade, noko tiyo kata gi mpira, seche moko be kata ni onge family planning mora mora, to kong'iyo ndaloge to ng'e ni ni ndaloga gi asekwano to ayudo ni anyalo mako ich saya. Koro gin amuonya ma onego bed ni muonyogi, to chutho gima ji onego bed ni ng'eyo ni gin onego bed ni muonyogi mana ka ng'eny kabisa to diriyo e higa. To kimuonyogi kokalo diriyo to gimodhi timo en odhi ketho hormones gi cha. Koro idhi bedo gi gimoro ni hormonal imbalance, ma seche moko ineno remo kata kok ndalo gima neno remo, seche moko be remo nyalo bedo mang'eny ma otieko kata dwe achiel kapod ineno remo, seche moko ineno mana spot matindo tindo, manyiso ni gicha imuonye mokalo. En onego bed ni muonye mana diriyo ya higa, mano ka ng'eny kabisa. To kata ka en kong'eny kabisa, to mano inyiso ni achiel imuonye bang' kata dweche auchiel. To gima neno ka ji timo tinde en ni koro ji tho muonye kabisa, itiyo kode marach, to en ema odhi oketho nyiri, ma seche moko iyudo ka ndalo moko kidwa manyo nyathi kata idwa ni makech, to koro ok inyal mako ich niwach gicha nodhi oketho hormones. Ichamo ipima emergency contraceptive mang'eny moketho system hormones ma to waluonge ni emergency contraceptives, manyiso ni en mar emergency. Ok en normal contraceptive, en emergency. Ma seche ma koro ineno ka kawuono adhi marach, to konego bed nadhi kama, en imuonye mana dichiel kamano ti iweri kode. To be nitie sechege manyiso ni seche ma imuonye kosekalo bang' 72 hours to kendo yudo ich nyalo bedo ma ng'enyne ka ber kabisa tinyalo ber kimuonye within 24 hours. Kikalo 24 hours to koro yudo ni onyalo konyi ndiyo, lakini chances yudo ni tin. To mathoth nowacho ni en seche 72 daktari. Imiye seche 72 niwach onyalo tiyo nyaka seche 22. Aneno kikelo na machielo ka diaphragm, pokni mulonwa, condom sisemu mulonwa raboyunga, tracking ya circle mar kalenda cha wasemulo, pulling out ni en mane? Pulling out ni en waluonge ni withdrawal. Withdrawal manyiso ni mano dwaro ng'ama dichuo motegno mong'e gima timo. Niwach en ing'e ni seche ma koro onego bed ni ng'ato dhi ejaculate, kata seche ma koro yudo kamoro osechopo malo kabisa, to onego bed ni ogolo gi oko. Sperms ni koro ok oweyi kuom ng'ama miyo, ogolo gi oko. Koro en gima ka poni ng'ama wuoyo ng'e time to nyalore, lakini ka poni nitie jok mok nyale to koro iweri aweya kode chuo. Iwacho ni odoro ng'ama otegno kabisa. Wakaw yweyo jahera mar penj laktar, waduogo bang' thuolo machuok watieko weche mag family planning kokalo Ramogi TV. Kiki Sudi. Nyasaye nomiye hawi marach, emomiyo noketo ni en nyaka bedo osiep gi Niti. Osetimo ne Niti gik moko mang'eny ahinya. Otimo ne gima duong' ahinya ka ma ng'ato ok nyal timo. Piny chalo chiro, igoye nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakorom gajuang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kikbai. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri.
Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. E gweng' kama nam chiwo ngima, ng'at achiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mapalo ganyuola ok en anyuola, en balo. To balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge mindni, bondo, mana winjruok. Bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo resgo ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluonga, onyalo nega. Kendo en adiera ma nigi teko mar ketho piny ruoth. Remb wuoda ni e lobni. Okepi. Nam wiye okwil. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo sama osekaw. Mirima, tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Ilikuwa ni ajali ambayo ilikuwa ni hatari tena, ilikuwa ni mbaya, ambayo watu walifunikwa na shimo. Ji abich otho e masira mar sienyruok mar lowo e kar kunyo mula makili ma pesa e kaunti ma Narok. Wawegi kod ka gituge e landi, to samwa wawegi ni gituge e landi kik giwuog oko. But bayro giwuok gidhi tugo kama gijatuga pile ma koro gino yude. Lito kwako familia moro bang' nyathigi ma jahigni 2 tho e kisima e kar dak ma Manyatta, Kisumu. 3 uniformed police officers in a police vehicle are observing wheeling the deceased. Picha CCTV yango kaka obila ne ochwalo Albert Ojwang e hospital ma Mbagathi bang' monj mane otimore e sel ma Nairobi Central. To poko bedo so good. Some jokenya moko pod yuak, jowa moko pod yuak. Amore nyalo wache to bende okos moko timore. Nyalo cover all the students. Mondo ka wantiere school to wabed ni waromre. Penjo kwako paro ma sirikal nigo mar chulo omenda duto mag somo ne jopuonjre moyudo thuolo e kuonde tiegruok. Pej laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, yore mag komo nyuol, ber mar komo nyuol, kaka gitiyo kod thothne kaka gitimo del mondo mi ikom nyuol. Daktari kotenore kod weche mag joma mine, wasebedo kod lakteche mang'eny, in achiel kuomgi. Chieng' moro nagomba ka kod achiel kuom lakteche mag joma mine gynecologist. To nowachona kata ni nowachonwa e chenro ni seche ma inyuolo nyathi ma nyako nitiere kaka oselos tonge ma en ok ni tong' moko bro losore kaka nyathini medo dongo. En tonge en go mana tiere. Seche ma ng'ato tiyo kod yor komo nyuol kaka mar sindan, ma iwacho kata ni bro miyo koro tong' ok wuogi, ka gima koro lornegi kamoro, to ndalo dhi debed ni koro ma chwalo thuolo mar nyathi ma nyako ni kata mar miyo ni mar yudo nyithindo e ndalo mabiro ka koro obro weyo tiyo kod sindan nikech tong' pod gin intact, ok giwuogi, moro ma wuok dwe ka dwe ka to giwuok ka. Tong' be kata kapo ni gintiere, to yudo ni gibe gin gi ndalogi. Manyiso ni kapo ni osebedo machua, to ok owuok, to en odhi mana tho. Manyiso ni ok odhi medore ni koro chwalo ni koro ni odinore, koro jomoko nyaka wuogi kamo gima timore ni ka maturity mare osechopo, to ok owuok, to odhi okethre. Koro kosedhi bo kethore, koro ok onyiso ni koro ni obo timore nade. Onyalo tiyo kode ndalo mabiro. Adwaro ni mondo wang'e ne yore moko mag komo nyuol mamoro bende ok ti maber ahinya, nikech waseneno kapo nono ni ng'ato tiyo kod yore mopogore opogore, tinyalo ng'eyo matiyo. Thothne in kaka laktar, mane ma ok thor tiyo maber? Mokwongo aseneno mar withdrawal ni, ma iwacho ni koro ni igolo oko, ma ng'eny ji yudo ni ok nyal time e yo makare. Seche moko be ginyalo bedo ni gitime maber, en mani koro seche ma udhi kata mana ginene mar ariyo,
koro nenori kata gi jaodi to uchako dhi round mar ariyo koro mar ariyo yudo ni sperms moko dong kachacha to nyalo dong to mano nyalo miyo ng'ato timre nade mako ich mar ariyo nitie chwo mang'eny mok nyal timre nade mok nyal withdraw ma seche ma kochopo koro en sa withdrawal cha to koro en obedo mapek ne koro ka seche mobedo mapek ne cha to timre nade to opo maka omiyo owegi ogirene sperms go iye kuro to kowegi iye kuro ng'ato nyalo mako ich mana achiel kuom yore mok ti maber ahinya mar ariyo gima duogo afwenyo aneno kendo mang'eny kuom ji mang'eny en ni koro iyudo ni nitie IUD ma insertion gi inyalo bedo ni oketni godo kata idhi osiptal boketni godo to oketni go yo maler oketni go yo maler nyalo miyo imako ich e yo mayot to nitie joma oketnegi maler kata maber to iyudo ni tije ma gitiyo miyo gini timre nade wuok kachacha to seche wuok kachacha tipodi ka kimako ich mano be nyalo timore to mopogore gi mano to mag hormones gi to tek sana mondo iwinji ni otimre nade ni ng'ato mako godo ich e yore mag komo nyuol ma bende wasewuoyo odiochieng' ma kawuono kama oting'o weche mag IUD oting'o implant ma inyalo pidhe bat kuom higni 5 kata higni 3 weche mag sindan weche mag muonyo yath odiochieng' kodiochieng' weche mag ring condoms magi duto te mane ma oganda thoro tiyo godo mang'eny mane mitiyo godo mang'eny mokalo ma tiyo mang'eny ahinya to iyudo ni en condoms niwach iyudo ni condoms e yo mayot niwach seche ma itiyo gi condom to be igeng'o tuoche mag waluongo ni STI kata sexual transmitted diseases to moko modong'go to iyudo ni ok gigeng' tuoche koro seche ma idwa ni igeng'o tuo to be igeng'o mako ich kitiyo gi condom to iyudo ni in gi chances maduong' mar yudo gima nidwaro cha en mani koro sa condom no iyudo ni kapo ni winjo ma nie ot ma ukaoru ma udak kamoro achiel to iyudo ni ji mang'eny ok ti gi condoms gi seche mok giti gi condoms gi be nitie gik mang'eny manyalo miyo ng'ato luor kata mana nenre gi jaode nikech oluro mako ich seche moko wach kata ni ng'ato nigi tuo mar HIV to ok odwa nomak ich koro chune ni otimo nade odhi okawo family planning mopogore opogore niwach wuon ot be ok dwar ang'o ok dwa tiyo gi condom koro mago gin condom ema yudo ni itiyo godo mang'eny ahinya kaso mag mine to koro yudo ni nitie amuonya sandan be nitie anjo kimulo kar HIV kata kute mag ayaki kod yore mag komo nyuol wamule kanyo matina kute mag ayaki kod yore mag komo nyuol mano en gima onego bed ni wang'iyo kabisa kendo puonj monego bed ni wamiyo ji kabisa niwach iyudo ni ji mang'eny kapo ni odhi opimgi to yudgi ni gin gi kute mag ayaki to nitie luoro moro mabiro niwach ikia ni idhi nyuolo nyathi tikia ni nyathini kinyuolo odhi bedo gi ayaki kata onge godo koro dwaro puonj mang'eny ma mine mang'eny ma kawo yedhe kata ma ofweny ni nigi kute mag ayaki onego bed ni idhi osiptal kendo ipuonjogi kabisa iyudo ni ng'ama jok manigi kute mag ayaki onego bed ni geng'o yudo ich kok gidwa niwach chances nitie ni ginyalo timo nade ginyalo yudo nyithindo ma nigi kutegi seche ma koro nyathi nyuolo cha kutegi ng'eni mako nyathi seche minyuolo cha ma kapo ni giluor to kata kapo ni giyudo nyathi to nyaka ging'e ni en 50-50 chance to watemo geng'o ni nyathini kik yud kutegi mane koro mane kuma koro nas kata daktari donje manyiso ni wakuongo wachako puonjogi wanyisogi ni kapo ni ok idwar nyathi tinyalo tiyo gi contraceptive moro amora inyalo tiyo gi amuonya inyalo tiyo gi achuoya inyalo tiyo gi kata implant kata mana misoyo ka lakini ng'eni misoyo ka yudo ni ong'eny gi infection
monyalo mi kute mopogore opogore kendo mago kata mana IUCD koketgi kanyo to seche magin kanyo no to infection go bet mang'eny ting'eni ng'at ma nigi kute mag ayaki seche moko del nigi kata roteke mag del mag nigi chien matin koro seche magin chien matin no koro inyalo yudo kata mana PID e yo mayot to kochopo kanyo to koro ing'eni siki gole iduoko mano koro ok ber ahinya koro wangiso ni hormonal contraceptives gin gionge shida mora mora ikute kata gi yath mar mimuonyo mag ayaki koro dwarre ni mondo oganda ong'e ni ginyalo geng'o yudo nyathi to kapo ni gidwaro nyathi bentie puonj midhi megi manyiso gin mingiwacho ni idhi ng'ini to viral load ni chalo nade mokwongo kapo ni viral load ni piny nwach seche ma koro in gayaki gin kata gikute mag ayaki onego bed ni ng'e ni dendi ber seche ma mimako ich fuondegi mopogore opogore tiyo malong'o koro seche ma idhi ni koro idwa wacho ing'iso daktari ni idwa mako ich tikuongo ing'iyo viral load mari viral load ka ni piny to i make sure ni omi yath maber ma kata mana chiemo bi chiemo maber to imako ich to kisemako ich nitie puonj midhi mi bang nyuol manyiso ni seche kata minyuol ni idhi make decision ni an nyathina idhi nyuol e yo ma kawaida kamano to kata idhi tere pala koteri e pala to chances mag yudo kute mag ayaki mo nyathi yud kute mag ayaki ten kabisa manyiso ni igolo chances mag yudo ayaki gi almost 80%. Koro bang' kanyo ero idhi ipuonji kaka idhi miyo nyathi chiemo kata mana feeding program kata kinyalo dhodhe exclusive mana en koro koro seche ma idhi ng'isi ni itimo exclusive breastfeeding for 6 months manyiso ni okimiye nyathi chiemo mora mora to bang' kanyo seche ma koro idwa loko miyo nyathi chiemo to koro kidhodhe kendo manyiso ni seche mi iloko chiemo cha nitie chandruok moro matimore ga ich manyalo timore nade manyalo kalo nyalo por ka kute gi odonjo kuom nyathi manyiso ni seche mi chako miyo nyathi chiemo cha tiwe dhodho nyathi ilero no kanyo maber mokalo kendo ageno ni oganda wa owinje pono ni okiwinje adwa ni mondo mi ichaki bine chenro ni ka inuoye mondo mi ing'e kaka system ni tiyo ipimo no kacha ni seche ma ichako loko ne nyathi chiemo gik moko timore e nyathi ka ama kimedo dhodhe to nyalo gamo kute gi omiyo seche ma isechako miye chiemo to koro kik idhodhe ka in miyo machere kod kute mag ayaki daktari mathoro ga bedo kod cases mayudo ni ng'ato samoro osebedo ka tiyo kod yor komo nyuol mopogore opogore to pod omako ich ang'a timore ga ka seche moko yudo ni moko nyalo wacho ni Nyasaye nyithindo gin gweth to yudo ni nitie moko ma seche moko yudo ni ne gitiyo kata gi yath ma ose expire koro yadhni koro yudo ni teko gen oserumo koro kunyal tiyo maber kapo ni en moko mag asoya kata IUD gi to yudo ni seche moko norwak gi marach kan korwake marach manyiso ni onego be no geng'o ni kik spams okal mondo dhi oromo gi tong' mar miyo to koro kapo ni giromo dong ine ka nyathi dhi ginene en mani koro wan gi chances mag yudo gimoro ni ectopic pregnancy seche ma koro gino ni kanyo ero but kapo ni wuok maber to pod yudo ich maber nitie moko kaka wachi kata ni mpira kata condoms seche moko giyudo ni gi bust kata gi yiech to seche mo yiech no okine koro seche moko in ni kia no yiech koro ipo makatimre nade kapo ni iwe ginene maganye miyo mama no koro dhi yudo nyathi koro gintie mana shida moko matindo tindo en mani gimo wacho ni family planning ok en 100%. Onyalo bedo mana 100% kapo ni iriwogi kata wachi ni an gi vasectomy kaso seche moko be igeng'o kata mana ayaki koro itimo nade irwako kata mana mpira koro ing'eni mana ing'eni 100% koro wawene kata mana 1% moro manyiso ni ng'ato pod nyalo timre nade nyalo yudo nyathi wang'iye weche mag nengo mag contraceptives nengo mas contraceptives sani to kata kidhi hospital to sani ng'eny gi gin nono manyiso ni kidhi hospital mar government en nono kata mana kidwaro kata mana muonya to pesa moro matin kata mana siling 20 kata 50 minyalo golo to kiduogo kata mana private kata mana Nairobi ka mo kata dala
to kata mana chuoya cha inyalo yude kata mana gi 100. Nitie kuonde moko mi chuoye kata gi 50, nitie kuonde moko gi 100, kuonde moko kata gi 200 lure gi kuma idhiye. Manyiso ni en nengo ma ng'ato nyalo timre nade? Nyalo. Wach mogik minyalo wewa godo kotenore kod weche mag komo nyuol? Komo nyuol en gima long'o kabisa monego bed ni ng'ato ng'iyo kwanza ka joma dichuo onego bed ni ng'iyo ni wach gine ma gine dhinyo gi mbele kucha seche makoro gin gi nyithindo mang'eny matamo gi timore nade matamo gi kata mana bedo go e dala. Okonyo omedo ndalo ni wach seche ma nyithindo inyuolo kokom maber to nyithindo be yudo kinene maber ngima maber health gi maro bedo maber to kata ng'ama miyo be bedo gi ngima maber to seche ma ibe dichuo ma ionge stress mar nyithindo mang'eny mok inyal rito to ibe ngima ni bedo maber. Omiyo oganda komo nyuol. Daktari dere mondo nitiere weche moko mane liekore kotenore kod yor komo nyuol mag amuonya mag joma chuo ne sindan mag joma chuo. Kaito nakelo twagno ni joma chuo adi manyalo dhi mondo mi ochuo gi sindan mar komo nyuol kata joma chuo adi manyalo muonyo yedhe mapile gi mag komo nyuol. Joma chuo no gonduru mowacho ni mano siasa ma kocha kodonjo sana. To kwa binyalo. To ini neno nang'o? An kaka nene aneno ni wadhi mbele gi gima watimo. Gima watimo mantiere ni ema jodhi godo nyime. Poni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye kata yore mag tudruok? An hospital miluongo ni Medical Health Services Embakasi. Kidhi wang' mbui iyudo Medical Health Services. To kanyo eri dhi yudo namba mar hospital. Amor mokalo Dr. Jerry kendo dokero kamano kuom yudo thuolo ibiwa goye mbaka kotenore kod yore mag komo nyuol mabende ne wayudo ni ng'eny gi ber mokalo. Iwacho ga pile ni parne gi uru kata gi ng'eyo. Namba 1 komo nyuol miyo ngima nyathi kaachiel kod ngima ng'ama miyo bedo maber. Namba 2 Wane. Komo nyuol miyo ngima miyo kaachiel kod ngima nyathi bedo maber. Machielo momiyo jokom nyuol mwandu dhi bede dala. Namba 3 stress dhi dok piny tere ng'ama miyo kaachiel kod ng'ama dichuo biro dak aming'a ka gionge kod dangni mar paro. Kamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV nyaka kendo odiechieng' machielo. Erokamano ne jogo picha mawa, erokamano ahinya ne producer na Papecho Kotha kaachiel kod Lindsay mano director na iluonga ni Ruth Otieno. Oriti uru masani.